Ramogi en dakika 34 tok sa 12 mar okinyi manyiso ni koro wasedonjo e nonro mar Gaset mitayo kod an Joyce Oduoro. Okinyi ma kawuono Ramogi mana kaka pile wadwa nono Gaset mano mar Daily Nation kachiel kod mano mar The Standard. Gaset momori e mangi dhi inyiew ibed pinya isom e yo makare. Kata kamano Ramogi okinyi ma kawuono abedo jahawi kalure ni antiere kod wendo mabende mae mare mokwongo mar biro e nonro mar Gaset mano e TV mar Ramogi kae en Charity Kilei machiegni ahinya Charity Kilei e nonro mar Gaset. Erokamano. Anga mi thuolo mar mondo mi pakri nyiswa ni e fuambo kae ifuambo kanye machiegni. Erokamano an nyinga Charity Kilei to e fuambo ka afuambo gi Pamoja FM. Erokamano. Machiegni ahinya. Amor biro ka. Ramogi mana kaka iseneno mane wendo mabende antiere godo achiel kachiel e studio kinyi makawuono mar mondo mi wami siso mar dhi nyiewo Gaset momori. Wantiere kae kod Gaset mar Daily Nation kachiel kod mano mar The Standard Charity. Kwang'iyo Gazede ariyogi thuon wach magimiyo pek bet opogore. Kwang'iyo Gaset mar Daily Nation wach magimiyo pek kata wach magiketo e Gaset mokwongo en kotudore kod singo ma jatend piny Kenya William Ruto nosingo ne jo Kenya kata kamano singo makamano koro ok chop mbele ok chop kare weche mag siasa bende aneno kanyo. Gaset mar The Standard taneno mana kapo nono ochwalo weche ma otudore kod weche matimore e doho po nono nitiere tije moko ma inyalo we thuolo kaluwore kod chike ma bende noloki e pachoka. Kata kamano ang'eni weche matimore e pachoka e paw siasa ema jopiny po nono nyalo gombo mar mondo mi owinjane. Adwa wachak kod Gaset mar Daily Nation wang'iane gigo makoro iwacho nyaka sani koro iwacho kae ni how Ruto broke housing pledge. Nyaka sani wang'e ni e kinde mane jatend piny Kenya William Ruto nitiere campaigns mage singo mane owacho gigo mane nitiere manifesto mage opogore kod gigo motimo sani. Charity. An aneno ka sirikal ni koro tamo wang'a nikech aparo ndalo mane ji nitiere campaign gigi nowach ni en free gigi nokonwa ni ibro miwa pesa manono ibro konywa ohalawa bro dhi malo lakini kwa neno sani gini chalo mana ni en osuru nikech ka nochako ne owacho mana ni ibo gernwa udi to udi gi kaka ibo poggi ema pod tek e gin jo Kenya bit ok giyie gi wachni nikech ikoni ni otigero ni to ikoni ni chul pesa to kaka ibro yudo odni ok koni go maler onge ratiro maler kaka ikoni ni bro yudo odni koro aneno ka anto mato tekna kata aneno ka podo tekna kata ka ing'ade kamano to podo tek to kot nyicho wacho ni gini okwe matin lakini waneno ka serikal no wacho ni gini gibo dhi godo mana mbele kaka ne gipange giwacho ni nitie jok ma osedhi toke ka toke ka temo duoko sirikal piny lakini tanta paro niya gini to winjo gi kwe matin gi ler nwago maber mondi. To mana kaka iwacho kanyo mana kaka wanene Gaset kae Charity mana kaka ondike nyaka sani koro nitiere pogruok e paro mani gino motudore kod gino mane nitiere manifesto mag Kenya Kwanza e kinde kisera mar ombulu higa mar 2022 gi gino magiwacho sani. Iwacho kae ni manifesto mare nyaka sani koro riwruok mano mar Kenya Kwanza ne owacho ok nowacho ni ponono nitiere omenda mibro bed ka ing'ado mano mar housing levy kata kamano ne giwacho ni ibro bed ka ichiwo kata ing'ado kata isolo omenda maderom 3,000 mano nego bed ni ing'ado e ot ka ot kata kila ng'ato chulo mano nego bed ni ing'ado mano mar weche go mag thieth kata kamano nyaka sani koro waneno ka nitiere omenda koro osuru mijuogo jopiny mano mar gero udi manengo gi yot atamala 1.5 ming'ade osara mar jotich dwe ka dwe mano mar thieth mano e bwo chenro manyien mar thieth mano mar Social Health Insurance Fund en atamalo 2.7 mabende nyaka sani koro nyayo paro mopogore opogore kowuok kuom jopiny wach makamano noko mipek it Gaset mar 6 kaachiel kod mano mar 7 mano mar Gaset ni mar Daily Nation kwanyalo mana dhi it Gaset mar 6 kanyo mar mondo mi wane ane matut kotudore kod gigo mane nitiere manifesto mar Kenya Kwanza kod gino manyaka sani koro gitimo kalure ni en pogruok e paro gino manyaka sani jotelo mopogore opogore Charity bendo sewuok oko ka kwedo. Ing'eni nitie kamoro asomo enene Gaset achiel gi iwacho ni ya hustlers yong'eni Kenya luongo wani hustlers koro hustlers ni ibro ng'adgi ibo migi loan mondo gichul godo health fund ni to kinyalo paro mokwongo kane isero jo Kenya mondo go kura nokon gini bo migi pesa mar nono ma hustler fund tie time mano mi jo Kenya ma ji poko chulo kata pesa ni
to kisomo e housing fund gi health care kae ntiere kama giwacho ni ibro mi hustler fund, ibro mi loan e hustler fund. To koro man an penjo mapenjo niya, ka koro hustler fund moro chane pok gichulo, koro kimiyo ja Kenya loan ma jamjengo, samoro jamjengo tiyo kamoro kata Sarang'ombe, okia kata kaka ochiemo, to koro kimede housing fund ochul gi giketo ne gino suru ma lazima ma nyaka ochul e pesa ne moyudo ni, to bro bedo nang'o? An mane penjo mag penjo. Ka bende nyaka sani mana kineno kanyo Gaset mar Daily Nation bende otemo mar mondo mi gifwana ne moko kuom gigo ma koro sirikal mar Kenya Kwanza timo nyaka sani. Giketo kanyo the Kenya Kwanza commitment. Ka bende iwacho kanyo no omenda madirom bilion 250. Mano mar hik omenda mar 2022, 2023 nyaka hik omenda mar 2026 nyaka 2027. Nyaka sani giwacho kae ni budget mano ne en mar omenda mar dirom bilion 50. Ka bende iwacho kanyo ni bilion 200 mano nego beni wuok e pension kata mago omenda mag aheri. Ka bende iwacho ni assets under management ka nyaka sani iwacho kae ni omenda makamano ochung' e trilion 1.5 kachiel kod mamoko monego beni ichoko mago collective investment schemes ma oriwo nyaka mago mag jogo ma wuok kata bonds miyudo kowuok e pinje maoko. Kata kamano kineno piny kanyo bende nitiere omenda mathoth ahinya miwacho kanyo madirom 12,000 ma bende iwacho ni onego beni ichoko kuom households madirom milion 12 manitiere pacho kae. Ka bende iwacho ni onego beni ichoko omenda madirom bilion 200 ma bende onego beni itiyo godo kaka kanyo miwacho kanyo ni cover both the secondary and tertiary pillars mago mag jogo matiyo kata iwacho kanyo ni mar omenda madirom 4,000 mar ng'ato ka ng'ato kata 16,000 mano e ot ka ot. Magi mana moko kuom pogruok manyaka sani koro waneno ka riwruok mano kata kweth mar Kenya Kwanza kata mantiere telo nyaka sani koro sebiro kata oseketo chike mamoko ma jo Kenya ponono ok nong'eyo ni nyalo biro. Kata kamano kwa ng'eyo it Gaset mar 7 mano mar Gaset ni mar Daily Nation bende nitiere jotelo mopogore opogore ma bende osewuok oko ka gikwedo wach makamano. Ndike kae ni more opposition kinde ma bende koriketo e tema mano chenro mar jatend piny Kenya mar gero udi manengo gi yot. Kata kamano jatend piny osebedo ka seyo doho ni doho ema thiro chenro mage mag dongruok. Charity okapar ka doho pingo chenro gi. Ing'enia doho oket kanyo mondo okonywa kaka wan jo Kenya. To sama doho isebedo ka ioro negi threats, ikono gi niya kutimo kamae ok wabi miyo pesa, kutimo kamae ok wabi miyo pesa. Aparo ni mano to ok ber nikech ka koro jogi ko odigi piny ma ok ginyal wuoyo ne jo Kenya, aneno ka wabro hinyore sana. Nikech parane na ka koro ja Kenya ma garama mar maisha osebedo matek ahinya. Parane na ka onge ng'at ma dodhi kata doho mondo opinga ne wach ni sani de koro piny tek ahinya. To koro koket kata ne wawach ni mama mboga dier mama mboga mathagre weri gi mama mboga moko milando nwa kande but mama mboga ma aradier ma odak ne 100 pile ka pile. Ng'ani kichuno no gigi nyaka timre, ng'ani kichuno ni nyaka omany loan mondo tim gigi. Ineno ka koro bro bedo matek. Koro anda neno ni doho owinjo omiye nafas mondo otim tije nikech kata e constitution iwacho ni doho en independent. It's an independent body ma ok owinjo ng'ata it is independent ma kata government ok owinjo odonje. Koro owinjo we doho timatima tije gi ler. Nyaka sani kendo bende wang'eyo Charity ni nitiere migepe mopogore opogore ma bende osebedo ka chopo e nyim od bura kacha mar mondo mi gichwala pachgi kotudore koda gero udi manengo gi yot. Wanyalo mana ng'iyo kae nyaka sani koro iwacho ni moko kuoma jogo ma bende nochopo e nyim doho kacha odiochienga nyim do e nyim od bura odiochieng' manyoro. Nyaka sani koro gin jogo mopogore opogore kanyo wantiere kanyo koda Institute of Certified Public Accountants ma nyaka sani koro giwacho ni onego bed ni od bura keto tenge omenda monego bed ni tiyo godo e gero udi manengo gi yot. Giwacho ni nyaka sani koro omenda makamago mana tamala 1.5 ok onego bed ni ng'ade osara mar jotije. Kalone ni jotije nyaka sani ang'eni jotije chulo pay as you earn ma ing'ado e osara mar jotije pile ka pile. To kopogore kod mano bende nitiere joma moko ma bende nochopo e nyim od bura odiochieng' manyoro mar mondo mi gichwala ne paro margi kotudore kod gero udi manengo gi yot. Wantiere kanyo kod Kenya Green Building Society, the Real Estate Development and Finance Development, Kenya Real Estate Investment Trust, Oxygen and Technical Unit, University of Kenya, kachiel kod migepe mamoko ma bende nochopo e nyim od bura odiochieng' manyoro mar mondo mi gichwala ne pachgi
kotudore koda gero udi manengo gi yot. Kata kamano ang'eni tok mano ema od bura ponono bende biro bedo kanyisowa ni koro ging'ado bura mane kotudore koda gero udi manengo gi yot. Kopogore kod mano, adonwa dhi it gazet mar 8, mano mar gazedni mar Daily Nation Charity. Wang'eni riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance motelne kod Raila Odinga odiochieng' manyoro ne gibago romo makende ka bende nyaka sani koro giwacho ni gidwa biro kod okenge moko manyien mar keto sirikal mar William Ruto tesre. Wang'eni gino ma opposition timo en mar keto sirikal tesre. Ka sirikal otimo gima rach to gikwere. Tang'eni weche mag nengo mangima mani malo kaachiel kod usuru ema jo Azimio pod ikwedo. Charity. Aneno ing'eni ka onge ng'at manyalo dhiro sirikal mondo tim gima ber to wabro hinyore kaka jo Kenya. Koro aneno ni dhiro sirikal ok rach, lakini owinjo wamany strategies ma longo ma ok in jo Kenya. Nikech anyalo paro ndalo mane wadhi maandamano cha jino hinyre kabisa. Yes, ne ber ni wadhiro sirikal, but owinjo wapenjere ni ka watimo strategies gi, ka wadhiro sirikal to watiyo gi chenro mane mabomiyo jo Kenya okinyre ahinya. Nikech wawach ni kata ka wadhi maandamano kawuono chieng' Jumamos, wadhi maandamano kiny, pesa koro ok circulate, ji winjo matek nikech nitie kuonde ma koro iloro. Koro owinjo chenro no to beda chenro maber ma dhiro sirikal to kendo ok in jo Kenya. Nyaka sani koro mane romo makamano no ka kondik ni jatend kweth mapingo piny owacho mano Raila Odinga nyaka sani koro sewacho ni riwruok mare nyaka sani koro keto piny okenge mopogore ma bende gidwa keto godo tesre. Mano jatend piny William Ruto mar mondo mi oduok piny usuru mathoth ma osebedo kojuogo jo piny mago moting'o nyaka mano mar gero udi manengo gi yot. Kata kamano bende koro giwacho ni ponono ginyalo luongo ng'anyo machiele pachuka. Gino mabende mana kaka isewacho ponono nyalo miyo piny Kenya chung' to kendo ok sud mbele yo makare. Kata kamano adwa nwadog chien nyaka it gazet mar 5, mano mar gazedni mar Daily Nation Charity. It gazet mar 5 kae mano ogai mar do Martha Koome nyaka sani koro otemo yango twak mano bedo godo kod jatend piny Kenya William Ruto e kar jot mare mano ma State House bore Nairobi ka. Nyaka sani koro wacho ni twak mane gibedo godo ok onyiso ni gin kaka doho koro ponono sirikal osemako gi mafuanda. Giwacho ni wacho kae ni talks don't mean giving up autonomy. Matine no temo mar yango ni wan kaka doho pod wachung' kar kendwa, sirikal ok omako mafuanda. Charity. Mano tanto kapar ka en adieri nikech ineno sama iwacho ni kidwaro kata kidnap nyathi iluonge gi sweet, imiye sweet matin to sudre buti. Koro ka in independent adier kaka owacho ni gin an independent body, ok owinjo gi luor sama serikal kata siemo wang' gi kono gi ni ang'o, nikech it is their right, mano right margi kaka doho mar Kenya ma ondik kata e constitution ma Kenya. Koro ok owinjo luor. To sama koro ka CJ Chief Justice owuon maduong' ne jotend lawyers te gi judges te osewuok makoro oriwre gibedo piny gi serikal makono serikal ma threaten gi kono gini ok wabi miyo pesa kutimo gik makama. Anaparo ni kanyo koro to wadhi luar kaka Kenya. An mane pacha. Nikech magi duto mano gai mar doho mano Martha Koome no wacho odiochieng' manyoro e kinde mabende ne oromo kod diplomats mago moting'o jotend missions kaachiel kod jogo mochung' ne dongruoge e sectors mopogore mabende ne giromo godo odiochieng' manyoro mano bore Nairobi ka bende koro wacho ni gin kaka doho. Wacho ka ni kata obedo ni gin giikore mar twak, kata kamano ok giyawo pachgi mar mondo mi ponono ni koro ka gidwa ng'ado bura mora mora to koro sirikal omako gi mafuanda mar mondo mi ging'ad bura korka sirikal. Kata kamano mago duto nyaka Ramogi jong' inyalo bedo kisomo e it gazet mano mar 5 mano mar gazedni mano mar Daily Nation. Adwa nwadhi mbele mana mapiyo kalore ni nonro mar gazet walidhe mana mapiyo mar mondo mi wang'isa ne joneno magwa gigo mantiere gazet. Adwaro ni wadhi nyaka it gazet mano mar 10 mano mar gazedni mar Daily Nation. It gazet mar 10 nitiere mabende wanyalo wacho ni neno odiochieng' mano mar yango tuoche mojwang'a e pacho kae mano mabende luong kae ni neglected
neglected diseases ka bende mano nyasi ma bende no bago dichieng manyoro mano e county ma Mombasa. Kineno kanyo nyaka sani koro nitiere ikwayo counties mopogore opogore mar mondo mi kik jwang tuoche makamagi kano ne gin tuoche manitiere kata kamano sirikal pok oketo maino margi eno ne tuoche makamagi ok ohinyo jopiny. Charity. Anaparo ni nikech ing'eni county nyalo gombo mondo kik gi we tuochegi, lakini kwa paro mwaka jana last year counties ne gi complain kata ni pesa pok giyudo. Gibedo ka gi complain ni wasemanyo pesa, gidhiro serikal mondo ogol pesa ni to pesa ni nokuwuogi. Koro ginyalo gombo adier ni gitim kama, lakini ka pesa onge to bedo matek ahinya. Koro anaparo ni owinjo ket chenro mar pesa ogol piyo ne counties gi mondo kata ka gigombo fight tuochegi giyud kaka gitiyo gi pesa gi maber, to kendo owinjo bed accountability e counties. Ing'e gima chandowa kaka Kenya ni waonge accountability channels. Koro pesa samoro igolo to pesa lal. Wawach kata kaka jo Kenya chulo pesa kaka NHIF, lakini kidhi osuptal nitiere osuptende ni matamore wacho NHIF ni ituo adier to gitamre to isebedo kichulo pesa ni kata for the last 10 years. Koro sama gigi chenro malong'o onge to pod goyo tuoche gi bobedo matek. Nyaka waketa kita chenro maber kaka serikal gi kata kaka counties. To mana kaka ilero kanyo makare nyaka sani koro piny Kenya dwa keto okang' mano mar tieko chuth mago tuoche mojwangi miluongo kanyo kod dhongere ne neglected tropical diseases ka bende chenro mar tieko chuth tuoche makamago no sidha yango dichieng manyoro e county ma Mombasa. Kwanyalo mana ng'iyo gi piny Kenya nyaka sani koro iwacho kae ne neglected tropical diseases gin moko kuom tuoche ma bende jo piny milionde iyudo kod tuoche go mana e Kenya ka kende to mana nyaka e pinje maoko ka nyaka sani koro idwa tem mar mondo mi oketo kenge mopogore opogore manyalo konyo e tieko tuoche makamano. Moko kuom tuoche ma bende aneno ka oket kanyo wantiere kanyo kod guinea worm, wantiere kod sleeping sickness kachiel kod leishmaniasis rabies kachiel kod trachoma. Mage moko kuom tuoche matama kata tuoche mojwangi manyaka sani koro serikal mapacho kae dwaro mar mondo mi oked godo e yo makare mondo koro tuoche makamago kik med hinyo jogo mantiere pacho kae kata jogo manitiere e pinje maoko. Kaluwore ni serikal mapacho ka bende siko ka keto piny okenge mopogore opogore mag tiego tuoche makamago. Adono kitenge Gaset mar Daily Nation. Charity, kose nitiere wach momako wang'i Gaset mar Daily Nation e kinde mikale Gaset to pok walidho? Ananeno mana niya diseases to tropical diseases to ng'eny Kenya ka kata diseases ma o kata tropical kata malaria nego ji. Koro kata waket mano kenge maber eka de wakonyre kaka jo Kenya. Aya kapok waketo tenge Gaset mar Daily Nation. Aromo gi machinglo moro ka mantiere it Gaset mar 17 mano mar Gaset mano mar Daily Nation. It Gaset mar 17 kanyo kwaneno machinglo makamano kata katun makamano Charity. King'iye to wanyalo wacho ni sura mineno kanyo ginyalo bedo mana sura mag joma wang'eyo. To giwacho kae ni Wamuchomba and Goliath. Aya to kineno mama moro no akia ni inti nyalo pong'e nade gi wi Charity. Okadwa wacho ibro maka ing'eni ka nyalo wacho ni ng'ane to ng'ane neno kaka tuno ok ber gi wang'e. Kata kamano gin weche motudore kod gero udi manengo gi yot nikech kwang'iyo kanyo bende ondik kanyo ni affordable housing to kineno joma gedogo anaparo no nyalo bedo jatend piny kaachiel kod jalupne donge kaito ng'ama chielo ma akia ni entiere kod orujre moro ma otemo mar mondo mi ogogi godo koso tim nang'o kata kamano. Apa ni Goliath tema no negi gi kidi donge ema David no nego gi kidi. Koro akia ni en bende ponono miyo ma bende orwako rinda mano rinda maratong kanyo. Obuko dhoge makwar kendo orwako angolo. Nyakora Ramogi nyalo nyisowa ni mano ng'a kata nyalo pongo gi wiye. Otemo mar mondo mi obagi go rujre mar mondo mi gigore piny giwere kod gero udi manengo gi yot manyaka sani koro hinyo jo Kenya. Kata kamano Nyakora Ramogi in machinglo makamani nyalo wacho ang'o katudore ni mago mana weche matimore pacho kae jo Kenya yudo pek e kinde makoro imedo juog gi
ahinya ahinya atamalo 1.5 mar osara margi madhi e gero udi manengo gi yot. Adwa waketingi gazet ma Daily Nation. Anno ka thuolo marwa dhi mapiyo piyo. Wamula ne gazet ma The Standard bende. Gazet ma The Standard omiyo pek weche mopogore opogore nyaka Ramogi Ajwang'. Achiel kuomgi en kotudore kod shock blunder that could set criminals free. Ma en kaluwore ni nyaka sani koro nitiere riwruok moro makedo ni ratiro mar jopiny miluongo kae ni Lobby Rights Group. Nyaka sani koro giwacho ni nitiere pend chik moro mane oruche oko e higa mar 2016 ka nitiere jong'ad buche moko ma bende ne wacho ni penal code mano ma penalize robbery with violence ni en ataro mar chik. To ng'eni nitiere jibuora mantiere jela ma noyud kod ketho makamano. Kata kamano kod iwacho ni pono ni nyalo wegi thuolo. Mano nyalo nyiso na kata nyalo ketowa kaka piny Kenya e okang' mane Charity. Okapar ka aparo ni gino owinjo ng'i kendo nikech parane na ka ng'ato kata kaka ng'ato no mako nyathini matin jaigni 2 kasto chieng' moro ipoki neno ng'ani kendo ka owuotho onge gimotimore ineno cases gi bro medore. Koro jok bi luor owach ni ng'ato obiro oneko ong'mai gigeni to omiye cash bill owuok piyo piyo mana kamano. Dongo bro medo timo timbegi kendo to bro miyo kata piny luor to ing'eni ka jodak koluor to ken gima ber. Koro an aparo ni gigi owinjo ng'i kendo owinjo o review gini kendo mondo kik jogi owe wuotha athoya kamano. Kopogore kod mano, mana kwa nyalo ng'iyo ni gin kwana mag ji adi ma bende iwacho ni nyaka sani ponono nyalo wuok e jela. Iwacho kae ni ji mago moheo 10,000 ma bende ne oyud kanyo gi robbery doho kata doho nong'ado ne gi bura ni mae to noyud ka kwelo e yo marach. Iwacho kae ni ji moheo 10,000 ma bende nitiere kata mane doho ng'ado ne bura higa mar 2018 mano dwe mar 7 kaachiel kod joma moko 2,000 ma bende ne oyud kod ketho mano mar robbery. Nyaka sani koro nyalo wuotho kuonde mwawuothe kata inyalo we thuolo. Tok ka riwruok moro makedo ni ratiro mar oganda nowacho ni nitiere chik moro ma bende noruch oko. Kata kamano magi duto kinde ma magi duto timore jogo ma bende yudo kod ketho mar bembo kaachiel kod neko gin bende nyaka sani koro ponono gisebedo ka gichwalo kwayo mar mondo mi owegi thuolo e yor cash bail. Gino ma bende nyaka sani mana kaka iwacho ni ponono ok nyal bedo makare ahinya. Anno koket pichni mag jogo mopogore opogore ma ponono ochung' neneno ni jo Kenya oyudo ratire yo makare. Wantiere kanyo kod Attorney General ma pacho kae mano Justin Muturi, ogai mar doho Martha Koome kaachiel kod ja ogai ma jomin wache buche mano Renson Mulele. Mago jogo duto ma jo Kenya nyaka sani koro kete wangi mar mondo mi gineane ni to en ang'o ma ginyalo timo mar mondo mi weche makamagi kik timre. Ponono ng'ato nomai kata osebede jela kacha to kaluwore ni koro wach ni en ataro mar chik kiromo kode kacha obo ma medo kelo luor. Charity. Ya mana diyo to kata oganda bro kao sheria e lwetgi. Parane na ka ng'ato bambo nyathini mathis kasto ni omiye cash bill tiromo kode dong bro miyo kata jo Kenya kao sheria gi e lwetgi. Koro cases mag neko bro bedo mang'eny ahinya nikech ing'eni kata in bro bedo nigi malit ka ng'ato omai obiro omayi oneko omayi gigeni to iromo kode oko kanyo. Koro an aparo ni ogi maber owinjo jogi obedie nikech no mak gi kwanza nikech they were threat to the society. To koro ka ng'at ma threat to the society kendi se weye kendo chako wuotha afwaya kamano okane ka en gima ber. Haya wach machielo ma bende aneno ka gazet ni mar The Standard omenyo malo kanyo. Wach ma kamano nyaka Ramogi Ajwang' inyalo somo it gazet mar 6 kaachiel kod mano mar 7. It gazet mar 2 kanyo Charity. Nyaka sani koro iwacho kae ni kaka usuru mathoth ma koro ijuogo jo Kenya kaka nyaka sani koro osemiyo jo Kenya ok ti kod pesa mang'eny ahinya. Kata kamano iwacho ni pesa ma jo Kenya tiyo godo tin ahinya kipimo kod pesa ma giholo pesa mang'eny to pesa ma gitiyo godo tin. Kineno kanyo it gazet mar 2 iwacho kae ni Kenyans spend less and borrow more as value of 1,000 drop. Tadira sani alofu kidhigo kata supermarket iwuok kanyo kod juala moro matin ma ng'ato nyalo kata wuoro king'ise ni magi gik alofu to nyalo mana paro ni riambo. Charity. Aparo ni wa Kenya wasebedo wajanja nikech ing'eni ka gik moko tek iwacho ni ji bedo ga creative sama gik moko tek kaka ifwenyo talents moko maingo. Koro aparo na mana ni wa Kenya wagundua talent moro ma wanyalo budget matin. Koro Kenyans kwayo pesa gi kata loan gi chulo loans moko. Koro kik wapar ni ok giti gi pesa gi nikech ok gidwar. Ikwayo loan wawacho ni in gi loan mar branch Mshwari
fuliza pesa ni samo donjo ikawo ichul godo ma mondo ichak ikaw matin ichak chul godo ma egin watiyo gi pesa matin to nikech wahinyore piny tek egin wa Kenya spend gik matin kamano. Anya kwa Ramogi jong wach makamano mi peke ich Gaset mar 2 kanyo ka bende Gaset ni mano mar The Standard otemo fuono kaka jo-Kenya osebedo ka tiyo kod omenda giketo nyaka kanyo weche mopogore opogore kaka jo-Kenya osebedo ka holo omenda ka bende giwacho ka ni nyaka sani iwacho ka ni kaluwore kod nonro makamano 1.5 mano mar jo-Kenya osedo kaluwore kod kaka gisebedo ka gitiyo kod pesa e thuolo mar dweche 6 mano kata kinda dwe mar 7 kaachiel kod dwe mar 9 mano higa mokalo chenro margi mar tiyo kod pesa nodok piny kod atamalo 1.5 mano medo mana nyiso kaka usuru medo nyoro jo-Kenya kaluwore ni ijuogi usuru mang'eny matine ni koro pesa mitiyo godo bende nyaka duok piny kaluwore ni nyaka idaga according to your means weche makamago nyaka Ramogi jwang inyalo somo e it Gaset mano mar 2 mano mar Gaset ni mano mar The Standard adwano adhi mbele mana mapiyo piyo weche mopogore opogore bende podium mipeka mane Gaset ni mar The Standard kwa ng'iyo bathe kanyo kwa nyalo mana ng'iyo kaka top cop playing hide and seek with the courts manen kotudore kod weche mabende timore e county ma Nakuru bende nyaka sani iwacho kae ni wang'eyo ni nitiere od thieth mano mar War Memorial Hospital mayudore e county ma Nakuru nyaka sani koro iwacho kae ni telo mano mar War Memorial Hospital mayudore e county ma Nakuru ne orem mar mondo mi kik okawo chenro mag hospital no kowuok e 10 county mano ma Nakuru ka bende nyaka sani iwacho kae ni e tielo mar 3 odiochieng' manyoro wantiere kanyo kod county police boss mabendo yang nyinge kanyo kaka Samuel Ndanyi ne orema keto e tim wach makamano mabende nyaka sani wang'eno osebedo ka kelo gwandruok mathoth ahinya ahinya e county ma Nakuru manyaka sani koro nitiere kata jogo madwaro mar mondo mi othich oko mano governor e county ma Nakuru. Charity mana mapiyo piyo kapok watieko. Aparo ni Kenya wan gi tim moro ma wan gi sheria kata wan gi constitution to gigi ok walu wang'eyo gimo winjo watim lakini gigi ok walu aparo ni nitiere kaka constitution wacho ni conflicts owinjo bed kaka iloso chenro moketi aparo ni ka waluwo gigi kaka wa Kenya to wabro bedo kama ber en mana ni ok walu gigi egin wan gi chandruok gite. Kwa keto tenge weche makamago nitiere wach machielo mabende Gaset ni ok omenyo kata kamani it Gaset mar 4 mano mar Gaset ni mar The Standard nitiere wach moro kanyo ma ponono nyalo konyo e kedo kod nok mar arita kata maundu matimore e kor gwenge ma pacho kae nyaka sani koro iwacho ni chukdar nyaka sani koro ibiro miteko mano mar mako kata ndhiyo achije mopogore opogore kanyaka sani koro iwacho kae ni Private Security General Regulations mano mar higa mar 2024 nyaka sani koro oseteri e nyima od bura kacha mar mondo mi otwage ponono kokete tim to koro chukdar ponono korito kumoro to neno ni nitiere achich moro madwa timo maundu to nyalo make gino manyalo konyo e kedo kod nok mar arita e kor gwenge ma pacho ka Charity. An gima penjo mana ni gibro tiyo gi kriteria mane mar ng'eyo ni ng'ani to en ng'at marach to ng'ani to en ng'at maber ineno to kenda neno ni nyalo keto gi guards gi e kamarach gibro nego gi nono nikech wawach ni an awuotha to apoka achung kata alal to koro security guard dwaro maki obro ng'e nade ni in jakuo kata in mana ng'amo lal adonge kaluwore kod chik makama iwach ni ponono ibiro migi teko mar mondo mi ponono gi go ng'ato piksen ng'e kaka ponono kidhi kumoro to imulo dendi ka ponono ni wuotho gi gino ma ok ni kare ing'iyo nyaka bag di ponono ko yud bag ni gi gino ma ok ni kare to mane koro ema chukdar kata gad nyalo kawo kang' mar maki to magi duto biro mana timore ka ponono ni chik no mano mar Private Security General Regulations okal gi od bura kacha. Koro wapenjere donge nitie kama irito gi Masai Masai ema na gi rungu koro obro tiyo gi gadget mane mar ng'eyo ni ting' ang'owa koro gini owinjo wang'i anena gini in terms of nitie udi te ok rit gi securities mobedo registered ineno nitie jomoko magina yuda Masai moro kamoro mamanyo tich timiye ineno koro unless wawach ni houses te koro ibobedo mana kirito gi security guards ma obedo registered eka ma nyalo bedo possible lakini kapod wana wa Kenya watiatia gigewa kaka wang'eyo to ma bro bedo matek. Kopogore kod mano bathe kanyo nitiere weche mag pur nyaka sani koro piny owacho ma pacho kae osechako chenro mar nyiewo mbolea mano maderoba
mbolea tons 400,000 ma bende giwacho ni ponono ibiro bed kitiyo godo e yore mag pur mano motelo ne koth monego bed ni chwe e pacho kae. Ka bende chenro makamano ne osidho odiochieng' manyoro mano e kaunti ma Mombasa. Ka bende jopur mago mayudore e kaunti ma Mombasa koro sani koro biro bedo ka yudo metric tons mago mag mbolea 400,000. Ka bende jagoro mongirore e migao mar pur mano Kiprono Rono nyaka sani koro wacho ni migao mar pur kokalo e buo migao no kata wacho kae ni Ten County ma Mombasa kokalo e buo migao mochung' ne weche go mag pur kaachiel kod pith nyaka sani koro ose yango ni biro bedo ka nyiewo gunde milion 75 mano mar mbolea mar mondo mi gibi gipith godo mano e kinde ma koro warito odira mar koth machwe mang'eny e kinde mabiro mbele maponono nyalo jiwo weche mag chiemo e pacho kamano mapiyo piyo kwatieko Charity. Mbolea gito kik wanyiewa lakini gichop ne jok mapuro adier. An nadhi dala ta penjo dawa to be mbolea cha to be ni yude to wacho ni nonyiewe bei matek kabisa. Koro kawa ogolo mbolea adier to mbolea gi waket gi bei ma jopur nyalo yudo gi to be gibed accessible to wayud gi adier kik wawacho chani mbolea wanyiewo to mbolea gi ok wane. Haya adon watie kod machinglo man tiere it Gaset mar 12 kanyo kata nyaka Ramogi Jwang' ok nyal nene achiel kachiel. King'iyo machinglo makamano gin weche mabende timore pacho kae. Waneno ka nitiere sirikal mamalo kanyo, nitiere migao mochung' ne weche go mag omenda. Kata kamano king'iyo sufuria kata pana matresha mondi kanyo ni treasury nyaka Ramogi Jwang' nyalo nyiewo Gaset odhi osome yo makare. Nitiere omenda madirom biliona 391 ma sirikal miyo counties. Kata kamano counties odagi ineno kanyo ka wanyalo wacho ni en jakom duol mar governors. Nyaka sani koro penjo kanyo ni wait, where are the wings? I want the whole chicken. Magi weche matimore pacho kae Charity mana mapiyo piyo. Aparo mana ni counties they are right. Gidwaro mana kaka pesa wach ni mae pesa mowinjo counties oyudi depending on ka oduong kata tin gi their needs. Koro pesa ni ko wacho chani mae pesa waketo ne counties. Wagola pesa gi te kik wagol matin to moko waweyo nikech kwa waweyo to counties inyore. Haya. Wach ni mogik watieko. Waloro nonro mar Gaset gi kanyo ne wamiyo manya kwa Ramogi Jwang' siso. Nyeuru Gaset mondo usom Gaset mondo wang'e gima timore e Kenya mondo kata kiwuoyo gi jowete ni kik iwuoyo athoyaye wuo kisesomo king'e gimi wacho. Hai nyaka Ramogi Jwang' gi kanyo wachopo gode giko man nonro mar Gaset momori mano mar The Standard kata mano mar Daily Nation inyalo